Oye morenya korom gajuang en geno mara nirio makare taipa yoko dangwena dueni mar auchiel ganario prario kodangwena kabene liet mar ng'anyo medore pacho kae kakinye kori geno ni ng'anyo makamano bro makototho imo pacho kae pani kata kawuono nitiere kuonde mane ng'anyo siakore korom gajuang omiyo bende ng'anyo makama waseneno ka imako moko kuom jogo mang'anyo penyo mathoth en ni to ere kama ing'ade lai ere kamara tiro mar jang'anyo chakore to gike mano miyo odhi bedo kod twak gi Nelson Osiemo mabende en okil mabende nitiere kod lonyo wechego mag chike mathur kae nyakorom gajuang wadhi ng'iyo ni to ere kaka in jang'anyo ere kama igike gi chike magi chike mapacho ka oyieni gi kanye kaka jang'anyo tango gini unji tem kata kapok idhi ng'anyo kaluwore ni apise mag jodito mag sirikal bende koro golo siem mondo mi oganda ong'i wechego mag chike seche ma bende koro gi ng'anyo odiochieng'no mag kiny kata kamano magi thuond weche. The rights are very clear. If people demonstrate under that 7, the police are the ones who are supposed to protect them. Not to tear gas them or use water cannons or live bullets. It's very clear. Serikali medo sekuo mako jogo magitudo kod ng'anyo ma osebedo katimore ka jolony weche chike wacho ni ng'anyo en ratiro mar ji duto. Jotend kanisa koro mako chung' matek ni pod gikwedo okang' mager paro mar chik omenda mantiere od bura. Vyombo vya usalama vya taifa la Kenya vitawalinda sehemu maalum ambazo zimelindwa kisheria kwa sababu ya usalama wa taifa, na maafisa wetu wa polisi watawaelekeza ni wapi na wapi hawawezi kufikia. Jatend migao mar arita Kithure Kindiki wacho ni joma biro betie ng'anyo makiny nyaka luw chik ka ok kamano to obila biro rakore kodgi. Oroko pachi chendo ni mara many piny nyakorom gajuang be thuolo mar miyo pachi lai mar ote machuo kaka pile nari 3:06 nono ka bende wantiere live e Facebook kacha Ramogi TV Kenya mano kanye YouTube kaito Ramogi TV KE embui mar X twaro ke pachi nyakorom gajuang be thuolo mar miyo pachi anyako tendre kod wechego mag ng'anyo kama bende koro piny owacho orido matek kendo mako kendo lal gi moko kuom jogo mabende ng'anyo. Wan gi jaloko marwa Liz Otieno nyinga Lydia Okeyo. Dwaro kod duol pod imedo kata dwaro kod duol pod imed gol mondo mi owethuolo Shadrack Kiprono mano ndhi Otieno ma piny orugodo kawuono e kadak ma South Bay. Shadrack en achiel kuom jogo mosebedo ka ng'anyo ka gidhiro piny owacho mondo mi owitoko paro mar chik mar omenda. Nyaka sani onge ler mayango kama Shadrack nitiere. Tipo mag wang dede CCTV mantiere oko mar magawa more kardak ma South Sea nyiso kaka jal makene ratiro mag oganda Shadrack Kiprono mong'ere kaka Shad ne ondhi Otieno ma piny orugo kawuono kendo soe nyamburko mano wuok ng'wech kendo lal miru. Moko kuom jogo magin joneno ne oyango nyamburko ni kendo keto picha ne mbui. Shadrack en achiel kuom jogo mosebedo ka ng'anyo e pacho ka gikwedo paro mar chik mar omenda mar higa ma 2024. Thuolo machuok bang' ne ndhiye wachne ne okere mbui ka oganda dwaro mondo mi owe thuolo. Wach mar ndhiyo mako kendo geng'o ne kweth madonjore ng'anyo osenyuolo luoro e kind rowere mathoth ma bende dwaro mondo mi piny owacho owitoko paro mar chik mar omenda. Odiochieng' manyoro Laktar Austin Omondi mong'ere kaka Japrado ne omaki ka otelne chenro mar golo gi chiwo remo. Omondi kod jowetene mamoko ne oduogo we thuolo. Chieng' ngeso jal machielo mong'ere kaka Billy Simani mong'ere gi nying mar Crazy Nairobian bende ne ondhi kendo geng'ne odiochieng' duto bang'e to ne owe thuolo kaluwore kod okang' mar rowere ne okawo mar goyo koko kaachiel kod riwruok mar okil. I want to confirm that we've been able to rescue Billy. He is safe and sound. And I hope you can confirm that this is the Billy. I know we got a notification earlier, and so as LSK we had thought that Billy had been freed. But when we sent someone to the station, we found that Billy was not there and he had not been booked. And so the moment we got a tip-off, we ran immediately to try and find Billy. So Billy, I'm safe. Thanks to everyone. Thanks to LSK for coming in to the rescue. I'm fine, guys. thank God. Kaluwore kod ma
Ogai mar doho manosidho rutaya Willy Mutunga odiochieng' ma kawuono osingo wuotho kamoro achiel kod rowerego nyaka apisi mar okwach kich mar dwaro ng'eyo mathoth kama shedi nitie kendo kwedo okang' mar meko magi. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki wacho ni kata obedo ni chik mar piny Kenya oyie kod timo ng'anyo, piny owacho ok bi yie mondo mi ratich ng'ata okethi. Koloso gi jofwambo, Kindiki nosiemo joma geno dhi e ng'anyo ma ochan kiny tich ariyo e bombe mopogore opogore ni obila ok bi buono kodgi kapo ni gikalo kiew e sama gintiere e ng'anyo ma kamago. Jatend migawo no bende nosiemo jong'anyo kik gitem donjo e apise mag piny owacho ma orit kod chik kaka od bura. They must not interfere with road, rail, sea or air transport. In the past, we have seen grave breaches to peace. We have seen people pretending to be protesters, damaging road infrastructure and other amenities built by the taxes and the sweat of the people of Kenya. I dare you to try that. Your right and my right end at the point where the right of the next person starts. Vyombo vya usalama vya taifa la Kenya vitawalinda sehemu maalum ambazo zimelindwa kisheria kwa sababu ya usalama wa taifa, na maafisa wetu wa polisi watawaelekeza ni wapi na wapi hawawezi kufikia, lakini lazima wakome hiyo shughuli ifikapo saa 12:30 jioni ama jua linapotua. Eseche ma wach mar paro mar chik mar omenda e mbaka madhi nyime gwenge ma pacho kama kuom rawere okawo thuolo mar temo fuono gigo mantiere chik omendano ka gitiyo gi dho ogendni mopogore opogore. Dwaro margi en chiwo nonro matut ne jopiny ewi gigo mantiere ei paro mar chikno to gi gima omiyo ikwede. Rawerego tiyo gi lony mag mbui e chiwo puonj ma kamago kaka jafwambo marwa George Aoko leronwa koya e kaunti ma Mombasa. Magi gin rowere manie gwenge mopogore kane jowuok oko mar temo fuono pend chike manie paro mar chik omenda higa 2024. Negi chokore kendo temo loko pend chikego gi dhok mopogore pacho ka to chutho mago mamulo japiny ma kawaida. Nyadendini ne loso gi jogo mawuok e counties mag North Eastern. Kama chielo ni to ne loso gi jogo mawacho kendo winjo dho jo Embu. Ng'ato oholi pesa gidwa golo tax. Iwinjo? Jodak e gwenge ma Nyanza ne bende ofuon ne tiend chik omenda no. Jogo maloso e yor ranyisi ne bende olerne gi tiend chikego masani onyayo twak mapek e pacho ka. En chenro mane ochaki e yor lony mag mbui gi moko kuom jogo makedo ni ratich oganda. Achiel kuomgi en jangolo Moshiri Mike mane tiyo gi yor mbui mar X e tayo chenro ni. Kabinde ogolo kwayo ne jogo mawinjo dhokgo mondo mi owuog oko mar loko ne joma moko. Kilero negi bende gi dho ngere mondo mi gichwal oteno e yo manimba. Wechegi ne oketi e grube mopogore kuma ne fuone tiendgi ewi midhieche ma kidek bedo ka diponi okadhe kendo puodhe kaka chik ma pacho ka. Kopogore gi mano, yor mbui mar ChatGPT ne bende otigodo e lero tiend wechego. Ka Kelvin Ndemo e mbui mare mar X to ne okoni ng'ata madwaro ng'eyo matut motenore kod paro mar chik omenda no kaachiel kod chike mamoko to nyalo chwalo ire. Kuom ranyisi, ne adwaro yango matut ewi wach ushuru motenore kod weche mag alwora. Kaeto duoko ne onyiedhore. Magi gin mana moko kuom mijing'o ma jo Kenya tiyo godo e lony mag mbui mar neno ni wechegi chopo ne oganda duto gi dhok ma giwinjo kendo e yo ma gidware. George Aoko, Ramogi TV. Rawere mong'ere kaka Gen Z e boma ma Oyugis obago ng'anyo ewi paro mar chik omenda ka gimako chung' ka tiendgi. To jatend piny Kenya William Ruto wacho ni oikore mar twak kendo kawo pachgi ewi paro mar chikno. Kawacho ni jatend piny Kenya William Ruto ok en jadieri
kendo gisingo mar dhi nyime kendo riwore gi jowetegi e kaunti za moko e ng'anyo ka dwach gima duong' en ni paro mar chik mar omenda 2024 okir oko matimore kinde ma jood bura pod dhi nyime gi twak kendo chiwo pachgi e moko kuom lokruoge ma gidwaro mondo mi oketie wi paro mar chik mar omenda no. Yesterday, when the president said that he wants to engage the youths and the Gen Zs, all those things are lies, because this is a kind of a government that cannot even keep the promises that he made to the electorates. One thing I want the president to know is that we are not our parents, we are the Gen Zs, so that he should be careful with what he says. If he wants to talk to us, let him reject the finance bill. We are not going to allow anything that is going to tell us until he rejects the finance bill. To make a reject is like an ex. It's like a man we have dated before. We know the sequence. And it is going to be the same thing over and over again. We are rejecting the whole thing. We are not amending the thing. President Ruto rejects that thing. We are telling the president that we are not going to engage with him in any form of negotiation. The first thing first, the bill must be rejected. The bill must be withdrawn from the parliament. Then you're going to nenote morokani Gen Z magwasi bende oikore kine uogo. Migao mar somo okwedo paro margi ne gigolo ne chik mondo mi gol jopuonjre mondo mi odog pacho motelo ne ng'anyo ma ichano bagie pacho ka chakre kiny. Jatend migao mar somo Ezekiel Mashogu mane lose kaunti wa Murang'a okoni yweyo ma adundo owinjo chakre tich adek. Mabire kinde ma jonyuol nosechako ng'ure wi wach mar ne ornegi ripode mondo mi gikaw nyithindgi kowuok e skunde. Judith Omondi ntiere kod ler mathoth. E apaya kod bombe ma opogore pachoka, jopuonjre oting'o sikegi bang' jopuonj madongo gologi motelo ne odiochieng' ma owinjo gidogi e pacho chakre tich adek mar jumani. Motelo ne ma jonyuolgi koni ne giyudo ripot kowuok kuom jopuonj madongo mondo mi gikaw nyithindgi. Tumepata message ya kwamba kutoka shule wanafunzi watarudi nyumbani on Wednesday ambao ni hii wiki. Tena kufika jioni tunaambiwa maandamano iko on Tuesday. Itabidi watoto walegee nyumbani siku ya leo ya Jumatatu. Wenye watoto wale wanaenda Isiolo wengi wana fare juu walikuwa wanatarajia kwenda nyumbani leo. Sasa wanatuomba zimu tupigia wazazi wao wanawatumia pesa ya gharama ya kwenda nyumbani. Thoth janyuol ma otwa kod Ramogi TV koni en kinde manyaka koro jatend migao mar somo Ezekiel Mashogu par kaka obiro tayo migao no maonge midhiero magikoni oseduoko somo mapacho ka chien ahinya to etamni. Kitu imeleta hivi kwa nchi yetu ya Kenya, watoto wamerudi nyumbani na juzi ndio wameondoka nyumbani kwenda kusoma shule. Hata tunalipa school fees ambayo haina maana kwa shule. Wewe Mashogu unapea watoto likizo ovyo hata watoto hawana gharama, wengine wanapotelea kwa barabara, wengine tunasikia sijui wamelala kwa wanaume. Sasa unatusaidia ama unatumaliza? Kama ajipangi sisi tutampanga, na tunaomba Rais Ruto alete waziri mwingine yule ataweza kuendelesha elimu yetu. Hawezi interfere na curriculum activities. Akienda akilala usiku anasema nimesema watoto waende nyumbani kesho. Jatend migao mar somo Ezekiel Mashogu kata kamano okwedo golo chik mondo mi jopuonjre go gol motelo ne ng'anyo ka okoni yweyo madundo ne owinjo chakre tich adek mar jumani. Ieleweke ya kwamba the normal term date for half term is Wednesday the 26th. Ndio inaanza si leo si kesho. Kutoka hapo mtarudi siku ya Jumatatu. Korka kore jakom mar riwruok mar jopuonj madongo Mwangi Kuria okoni paro no eber kendo konyo jopuonjre maka moro ne nyalo hinyore kinde ng'anyo go. Whenever there are demonstrations, I think the government is usually very cautious, and even the schools we are also very cautious because we don't like our students injured. We not like to lose even one. Kinde ma jopuonjre gi dhi yweyo madundo, jakom mar riwruogni koni gisebedo kod ting' mapek e tayo somo e skunde nikech nok mar omenda ma ichwalo kowuok e migao mar somo. If there is one major issue that is going to be handled in this conference is the funding of schools.
because there is a crisis in the funding of schools. Capitation for schools, this year we talk of 22,244, but in the real sense, the money that his school accounts in 1 year for tuition and operation is 10,400. Migao mar somo nyicha osingo chwalo atamalo 30 mar omenda mar tamni ne skunde kapok dwe ni orumo. Judith Omondi, Ramogi TV. Riwruok mar kanise NCCK onyiso chung' mar gewi paro mar chik mar omenda mag 2024 gi duol achiel gi kwedo paro mar chikno ka gilero ni ok mana rawere kende ema kwedo parono to kata mana atamalo 80 mag jokristo bende ok mor kod paro mar chik mar omenda magiyuak ni dhi medo osuru e thur kae. Kanisa bende oseobila kuom tiyo gi teko mathoth e keyo jong'anyo ka gidwa ni telo mochung'ne ng'iyo kaka obila tiyo IPOA mondo mi otim nonro e gima ne okelo tho mar jong'anyo 2 ma tho margi oseluongi e nying obila. Religious leaders in Kenya stand in solidarity with the citizens voicing rejection for the Financial Bill 2024. The Finance Bill 2024 has galvanized palpable citizens' political movement across the country, fronted by the youth, vehemently resisting the assertive push by the government to pass the infamous bill, which is set to introduce punitive taxes. This is not a push by the youth alone. Over 85% of Kenyans stand in solidarity with the youth, and we firmly call for the withdrawal of the Finance Bill 2024. Police officers are using excessive force, which has sadly led to the death of 2 young Kenyans, and ask Independent Police Oversight Authority to conduct speedy investigation to give the families closure. Dakika na par kod abich bang' sa achiel midhiambo chendo en rameny piny erokamano kuom medo kete mana ka Ramogi TV narwako pachi kapok wayueyo noka mzee Omanga wacho ni Lwanda Nyamasare seche keno ito twak mar rameny piny. Eric Ronald wacho ni owuoro ahinya tend William Ruto mano osingo ni oganda ok bi maka oyai kendo wacho ni meko ok bi timore to sirikande koro gik sama koro wadokie ndalo mar loch mar Moi. Mano pach Eric Ronald. MC Apuoyo Gilange wacho kanyo ni entie Kabuoch Konyango Homa Bay kaito wacho ni mondo kuyo bedi e kanyaka sirikand Ruto wit paro mar chikno nikech oganda ok dware waol gi osuru wacho ni tumechoka. Haya neno bende ote mar Sarasinga wacho ni wang' neno wese Kanyamkago entie kod osedonjo kaka pile kendo umora ahinya gi chendo ni mar rameny piny eno kanyo ka bende Faitha Mzomo kantiere Malindi wacho ni kata en kiny odwa tieko shughuli chon mondo donje kweth mar Gen Z wa Malindi mondo gikwed paro mar chik mar omenda mowacho ni dhidi oganda jo Kenya. Celine Dion wacho ni entie Kasarani mora ahinya gi rameny piny orito twak kaito neno bende Monica Kumo kantie Nyakach dala wacho no seche kin kaka pile kaito wacho kanyo ni wach mar obila tiyo gi teko no emarach kendo wacho ni winjo bed ni gireso ojende mang'anyo to ok nego gi bende ok tiyo gi teko mathoth herakore kodgi. Wayo matin man rameny piny kikedi mabor. Asewacho ni nyathini to kowinja to sani oseguro tiende dalani. In a world where faith, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa.
It's a thing of beauty. So easy to use. It's just so easy to find what you're looking for. You know what? I just love the download option. I always have something for my private jet. Is the quality good though? What about network issues? You just have to change the data settings and presto. How much is it again? Just 300 bob a month. Just 3 bubbles of champagne. That's more like 1 bubble. Shika the new Showmax app today for all your favorite local, international, and kids' hit shows and movies from just 300 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Isn't it just air in there? There's really no champagne in the bubble. Girl, you know what we mean. Baba segocho ni adie. Baba ki mama dogo karango. Mama u? Gipo dogo machiegni. Wachna nyathina winjo nade sani. Kiwacho adier, nyako ni nigi shok maduong' ahinya. To en oluongo mana nying achiel sani. Owacho ni Meher Mos. Apenji Meher en ng'a? Onge gima rach motimre ne Meher. Ang'e ni Meher ni kare. Sara bere kaka nanyalo pimoni wachni. Ere kaka nanyalo pimoni? Machiegni kendo nyakoronga jwang' chenro en rameny piny wadhi mbele gi weche manyien. Obila e sub county Mayala koro chako timo nonro ewi mach manoke olal mar dhok 7 kod rombe 9 ne anyuola moro e gwenge ma Murumba e kar chung'o bura ma Game North. Kata obedo ni pok oyang gima nokelo masirano, jodak ma e gwengego wacho ni jonjore moko notiayo mach e kund dhok kendo wang'o jamni. Daniel Owino marito dalano notemo nego majno miwacho ni nomuoch kar saa 10 okinyi. Jalup chief ma Murumba Millicent Auma oseotim kamano kowacho ni gisechako timo pedha kendo jogo miteno gi masirano ibiro maki mondo mikawnegi okang' mager mar chik. Sama chiew abedo shocked. Abiro ng'iyo to ang'o matimore. Ayudo ka kulo wang' budhoke iye. Ayudo ka nitie rombo ma pod ayweyo. To watemo mondo watur dhot. Kwa turo dhot, rombo achiel modong' ka ngima, dhok 7 gi rombo 9. Ayudo ko tote. An go wach kod jogweng'ni, especially ng'at achiel an go wach. Wan go mama ma close, man our neighbor ka. Sebedo go wach kod Daniel marito dalane. To Kenyan law wacho no ka ng'ato siemi ni biro neno to gimoro timre ni. The first suspect en. Ana to kwan sirkal mondo omne kaka to konyo nikech mafundu bila ni poko timre ka machal kama poko timre nyaka lele. Koro ka sirkal nyalo konyo mondo wang'e to gin joma ge matimo gik kama e kor gweng'. Investigation ema koro dhi nyime mondo wang'e ane ni cause of the fire nyalo bedo nang'o. Ka en arsonic attack to appropriate action mondo bi okaw ne jok ma nyalo bet notimo gino. Ikruok mar piny owacho mar kaunti ya Migori e kedo kod midhiero mapoya kaka mach pod kelo penjo mathoth malo duoko. Kata bed ni masin manego mach mar kaunti ya Migori nochopo e wang' sa mar nego mach manyomo e chuny boma ma Migori nyok onyal nego mach kendo nochuno mondo mi masin nego mach ma kambi sukari Masoni gino momiyo jopiny obedo kod to e wikruok piny owacho ma Migori e kedo kod midhiero matuch apoya. Jojo mane gi ler koa e kaunti ma Migori. Mach manoweyo ka ng'ato achiel owito ngimane kod lal mag mwandu bang' mach wang'o utego mag ohala 12 e chuny boma Migori kelo penjo mathoth malo duoko ka otende kod ikruok mar piny owacho mar kaunti ma Migori kod kedo kod midhiero mapoya kaka mach. Ne okawo jogo mane nego mach mawuok e piny owacho mar kaunti ma Migori kinde malo seche 2 mar nego majno. Oganda man nochope konyo nego mach kaachiel kod reso mwandu ne oywak ni ikruok mar kedo kod midhiero mag apoya ma oting'o mach e kaunti ma Migori pod ni piny. Tunaombi kwa serikali kama ni gari ya maji wangeweza hata kuongeza ikuwe 2, ingekuwa 2 ingezima ile moto. Kaweza sara ingekuwa juu sana. Serikali mar kaunti marwa
ni temuru mondo mi county obede kata mane geche manego pi, manto manego mach. Gibede kata geche ariyo kata mana adek. Nikech de gibede geche kata ariyo kende. To majne gigewa kata mwandu magwa ma josaka mang'eny doko wang'. Gari obiro, pi orumo, mach pod ne liel, kore kodok omo pi. A distance mano pi really define ni kodhi moduogi damages osetimore marom nade. Jogo manego mach wuok e piny owacho mar kaunti ma Migori ne ochope wang' sa mana ka mach ne ochakore. Ka penjo maduong' en ni jogo manego machgo ema ne onge kod lony moromo koso masin manego mach ema onge kod teko moromo. Mane gidhi apane kuma ne gidhi kawe pi ne gitemo mondo mi giduog fast ema omiyo nok gi manage gichakaw time mondo mi opong'. Koro nok girito mondo mi opong' but ne giparo ni giduog gidhi leto matin ma gintiere go mondo ginego mach ka pod girito Sony to join them. Aparo ni mano e gima nobedi. Sirikal ok nyal ndiko jok ma onge capacity mar timo tich ma ondigi mondo gitim. Omiyo wane gi jogo motiegi. Robert Mandela menja kom mar munisipa ma Migori wacho ni kaka kaunti ma Migori ne gitemo keto ikruok moromo. Kata kamano, bedo ni maj ni omuoche giko mar odira e seche mathoth jotije koro onge tich e omiyo ok ne onege mapiyo piyo kaka nigeno. Mandela wacho ni kane tend gavana Masani Ochieng kodonjo e telo e higa mar 2022 ne giyudo ka ikruok malong'o mar kedo kuom midhierogo mag apoya kaka mano mar mach nitie piny mokalo e kaunti ni. Kata kamano, gimedo keto kinge makare mar ting'e malo. Nitiere plan mar medo achiel budget mar 2024-2025. Tok mano, wabro make sure ni machines gi wabedo in each and every sub-county where the headquarter will be having more than 2. We have set aside the fire station, Manayonge Kanyo. The only thing that is remaining is to put a budget and put it up in terms of construction with every equipment that is required. Odhi bedo along River Migori machiegni gi pi. Piny owacho mar kaunti ma Migori wacho ni bedo ni thoth yore chuny boma Migori oganda ogere kuondego mag timo ohala bende ne okelo pek e kedo kod majno mane omuoch chuny boma ni. Yore duto mantiere within the urban, they are all open and gin free. Mondo mini gik machalo kamagi kowuok to watiyo kodgi as an emergency roads. Lori chabiro to bedo blocked almost 20 minutes kapok ochopo. 20 minutes ka gimoro wang' oromo cause a very big damage. Each and every traders within the town, start from the fuel stations, those who are selling gas, onego bedni gibedo gi fire protectives kendo gik machalo fire extinguishers. Piny owacho mar kaunti ma Migori wanigi dhi tudore kod piny owacho malo mar chiwo kony jogo mayudo lal e masira mar majno. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jokeny ratiro mag oganda kama oting'o Boniface Mwangi, Hussein Khalid kod Hanifa Aidan owe thuolo bang' ka nondhigi gi obila e log tich mar okwach kich DCI kama ne gichiwore lwet obila bang' yudo report ni obila ne manyogi ka tudogi gi ng'anyo ma osebed ka ibago e pacho kae. Kata kamano ginyiso chir margi ka giramo ne gibiro dhi mbele gi ng'anyo ma kamano ka gikwayo oganda jo Kenya mondo owuog kiny oriwre kodgi e ng'anyo mar kwedo paro mar chik mar omenda mag 2024. Nyamburko mane oting'o jokedo ne ratiro ma oganda Boniface Mwangi, Hussein Khalid kod Hanifa Aidan nochopo Muthaiga. Oganda mane ng'anyo mane ochopo chiwo negi sir noromo negi kendo mako wuoth kodgi achiel kachiel ka gichomo log tich mar DCI. Kata kamano wuoth makamano ne ok ochopo kare bang' obila mane omanre gi lweny mager kendo umo wengegi gi lewni monwal rakore kodgi. Ji adek go nochiwore lwet obila bang' winjo ni imanyogi gi obila ka itudogi kod ng'anyo madhi mbele pacho kae kendo ose obila kuom lala gi moko kuom jong'anyo. Tunajipatiana kwa polisi, tuambie wache kuwa watu wetu, tunacho kupiga watu wetu. Last week on Friday they killed 2 people, but tomorrow we're back in the streets. We're asking everyone who is home, if you don't want to come to the streets, don't come to work. Kaa nyumbani, in solidarity. Today we are presenting ourselves na pia kuuliza kwa nini unashikashika watu, and people are merely exercising their constitutional rights. Abductions are unconstitutional. The police are supposed to
comply with human rights and so forth. Chopo mar ji adek go apis okwach kich no ochungo chenro mag wuodhe e apaya ma Kiambu ka kono obila bende ne omede gino ma bende noketo ngima jofwambo kamarach kendo nogeng'negi mondo kik donje rangach mar apise okwach kich go. Noyiene mano kinde kama oting'o gai mar doho machon Willy Mutunga kod jokedo ratiro ma oganda manomakigo kende donjo. Bang' sa achiel, nyamburko mag okwach kich ne owuok e apisego koting'o jokedo ratiro mag oganda nyaka e log tich mag obila ma Nairobi kama ne odae dhogi kuom seche 2. Walituita persons of interest, yani ni watu ambao wanataka kuwapata na wakasema kwamba tufike hapa ili tuweze kurekodi statement ya yale mambo ambayo tunayafanya. Lakini katikati ya kurekodi hizo statement wakaja wakatuambia kwamba tuko huru. Kwa hivyo hii ni kuonyesha kwamba yale wanayoyafanya ni kujaribu kushika watu, kuwatisha. The Law Society of Kenya, we are taking keen interest on the violation of human rights and fundamental freedoms. We have been collecting data and we are proceeding to court to petition against specific officers, some whom have been taken on camera shooting people who have lost their lives in this protest. It is therefore our call that we must respect the law as we do whatever we are doing. I'm really requesting the government, or rather demanding that they should not harm any protester tomorrow. We're going to come out tomorrow in large numbers. Magete more seche marawere no bago ng'anye moko kuom bombe ma pachoka kama oting'o Narok, Nyamira, Kisii, Kakamega, Lamu, Homa Bay, Bungoma, Mombasa kod moko. Kama okuomgi no chope yore mochomo od bura ka gikwedo kang' mamoko kuom jo od bura no kawo mar siro paro mar chikno. Brian Nyaga mawuok e kaunti ma Embu en jaloch mar siling 250 e tugo mar Shikisha Meli na Euros. Brian ma en japuonjre kanoyudo mich no kowuok kuom shabiki noyango yot to kod ber mar tugo e mbui mar shabiki.com ka osingo dhi nyime mar tugo kendo yudo mich maduong'. Shabiki oseyango tuke mag Euro ma dhi nyime kendo keto mich modhuro ne jogo punda. So nilikuwa nimefungua hiyo display ya Shabiki, nikapata kuna promo ya shikilia na mili ya nikapata kuna hiyo ya Euro, so nikabet hizo games za Euro na nikamanage kuingia na kushinda ido, na hii nilikuwa nimefurahia sana. So hii pesa nitaitumia kulipa fee yangu, nilikuwa niende shule, nitatumia kulipa fee. Shabiki ni ukweli na Shabiki ni real, so watu wacheze, msiamini huko nje ati Shabiki ni ya wazee pekee. Shabiki inaweza, na pia mimi tunaona pia mimi kijana nimeshinda, so Shabiki itashinda. Jatend migao mochung' ne weche mag tudruok Elido Walo osingo mar gero ne klab mar Gor Mahia PC kaka mich mar kawo kombe mar adhula lig maduong' ma pacho ka nyadi 21. Kanowuoyo e nyasi manobago ne klab no e magawa moro buore Nairobi, Walo bende nomiyo Gor Mahia mich mar omenda maromo milion 2 kaka mich mar tiyo maber e league season ni. Bende okwayo tugo mondo mi obed kanyakla kuom higa achiel e kinde ma klab no timo ikruok ne tuke mag CAF. Jakom mar Gor Mahia Ambrose Rachiero chiwo singo makende ni Kogalo biro tuke mag CAF ka chenro duto giseketo mana ni rochruok manobedo season ni ok obedo kendo. Kocha mar Gor Mahia Jonathan Mkistry bende nogoyo oriti ne jotugo go. The President Ambrose Rachiero, Senior Counsel. I won't be in the middle of the tornado anymore. I'll be looking on from the outside, but definitely, I know I've made friends here in Kenya and here at this football club that will last a lifetime. So I just want to say thank you for the opportunity. We are going to Africa. We will go. You journalists spreading malicious things, we are still going to go to Africa. We will be there. I think it's about 10th or 15th August. We are going to play in Africa. You see us going down there, and with the support of those who are genuine. We will be ready and available, working with the office to support you, to make sure that you get the best preparations possible ahead of the CAF Champions League, and of course also go out there, not just to participate, but to participate effectively, with a view to replicating what the 1987 team did
by winning the Africa Cup Winners' Cup, as it was then called. Kambi mtokni mar CFAO Mobility Kenya osiro team Kenya gi mtokni auchiel motelo ne tuke mag Olympics mibiro bagi boma ma Paris piny mar France kind tarik 26 dwe mar 7 nyaka tarik 11 dwe mar 8. Team Kenya matimo ikruok margi ne tuke mag Olympics biro yudo base 2 e kind mtokni auchiel go, kama biro konyo timno bedo gi yot mar wuoth e boma ma Paris. Kawuono nyasi mar keto kogne winjruok ma kamano. Riwruok matayo tuke mag Olympics pacho ka noksi jatatije e kambi mar CFAO Avrinda Real nolero ne lek mar kambi no en mar konyo jiwo weche mag tuke pacho kae. Kora jakom mar NOCK Paul Tergat nolero ni kaka riwruok gibiro timo manyalre mar keto ikruok maber na motelo ne tuke ma higane kendo duoko gi goldi moheo kaka Kenya osebedo katimo e tuke mag Olympics. We are proud to announce the sponsorship of 6 vehicles in total, which are 2 buses, which are 37-seater. We've got 2 Toyotas, 1 VW, 1 Suzuki, and that is really what I was actually talking about, is we are a multi-brand company, and we are able to meet all the needs of the Olympic team and of the individual customers that we have. From our end, we want to make sure that these Olympics will be like no any other Olympics that we have been participated before. I think from the athlete side, they know that we have all done everything. So we want to make sure that with the support that you have come, we are truly an honor for us that we appreciate this partnership. And as you have said, that we are not only maybe for this year, maybe for the other years maybe to come, this partnership will not be just for these Olympic Games in Paris. Kora mga jong watieko kidieny mokwongo mar chenro mar piny kamano wakelo ni weche manyien kata kamano wadhi e kidieny mar ariyo makoro wadwa twak gi wendo marwa mosechopo studio ka Nelson Osiemo mabende en okil man gi lony wechego mag chike. Wadwa ng'iyo ni to kaka jang'anyo ere kama chike kata ratiro mari chakore to ere kama ogike, to kaka piny owacho bende ere kuma gidonjo emane onego giketa harita e yo makare. En to kama bende wachako mana thuolo machuok kapok wadhi e yweyo. Green Army Chief Gor Mahia 001 mano Jaro Soja onyisa kacha ni jatelo mar tudruok Eliud Owalo ong'iewo ne jokogalo lunch mar $1 kendo gimoro ahinya kuom kawo kombe. Wan bende wachiwo poch gi pak ne Gor Mahia. Wayo matin waduogi twak mar ameny piny mosebedo gi Lokolizo Tieno kikidhi mabor. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Discover the beauty of Amboseli at Altukai Lodge with 30% discounts from View Travel. Enjoy a 3-day safari from 25,000 Kenya shillings inclusive of transport. Wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Have breakfast in the bush with sunrise as your backdrop.
Enjoy guided nature walks in the park, go bird watching and experience wildlife through game drives at Amboseli National Park. Immerse yourself in the Maasai way of life by experiencing the culture, food, dance, and heritage. Ready to relax in the wild? Let View Travel guide you. Visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. When your kids learn to be independent, you're giving them a great start. Prestige Margarine. It all starts with a great start. Now comes in the original and vanilla flavor. Miaka minne ya kujiandaa, miaka minne ya kujua ni nani mbabe wa kandanda bara Europa. Wakati umewadia na mwaka huu hapa ndipo. Mechi zote 51 zitatangazwa moja kwa moja kupitia vituo 13 vya radio. Ni nani atatuzwa taji la babe wa kandanda bara Europa? Ungana na watangazaji gwiji kutoka vituo vyote vya Royal Media Services tunapobainisha mbivu na mbichi kwenye kinyang'anyiro cha kombe la bara Europa Euro 2024 live. Moja kwa moja kutoka Ujerumani. Shikisha Mili na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Kwa hiyo kiniona niko chini leo, naomba usinipuuze. Hata kama sina pesa kama zako wewe, naomba usinipuuze. Hata kama sina umbo kama lako wewe, naomba usinipuuze. Kupata wimbo huu kama sikiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811 *281 hash. Kumbuka, sikiza na Citizen ndo nyumbani kwa wasanii wote. Ngegi marach motimrene meher. Angeni meher ni kare. Sara pere kaka nanyalo pimoni wachni. Pere kaka nanyalo pimoni. It's time to strike back. Rated Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Miyo makwedo paro maokare. Keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abo wachunu adiera mango. Ng'at ma chunye tek to chung motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung gadier, kata ka diera mochung godo no boterelo. To gik musiko timore ngimane miyo bedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penjo ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni an abiro nyiso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ata ng'ata piny ka manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhaoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Manera Mobi TV. Machiegni kendo nyakuor Mgajwang' ma en kidieny mar ariyo mar chenro mar ameny piny na singoni ni wadwaro twak ahinya kotendre kod chike kata ratiro mag jong'anyo ahinya kidieny ma bende koro thoth oganda jo Kenya osewuok e apeyni mopogore opogore bombe mopogore opogore ka bende gikwedo paro mar chik mar omenda matimore ka sirikal bende ogoyo matek ne gibiro keto oganda kagika ka bende waseneno ka jomoko ilal godo, waseneno ka jomoko bende iketho ratiro margi. Wadwa ng'eyo adieri ahinya kotendre kod chike ma pacho ka odhiambo kawuono antie gi okil Nelson Osiemo ka bende ochopo kae gi chike ma pacho ka mondik gi dholuo ma en wach maber kendo manyiso ni kata in ja Kenya dhok mora mora koro inyalo jaluo inyalo kawe tisom kendi mondo iwinjie
wechegi motenre kod chike mathurka omiyo dhi fuonwa magi kotenre kod wechego mag ng'anyo kaeto mokuom wechego abende nitiere e paro mar chik no mar omenda kapok adhi mabor okil Musyoka na Jo-Kenya. Erokamano Lydia, erokamano kuom Jo-Kenya kuom winjowa kawuono kendo ageno wadhi goyo mbaka maber. Kwadhi mbele. Odiochieng' ma kiny nyalo bedo odiochieng' modich. Waneno ka jokedo natero ma oganda giwacho ni ka ok idwa dhi tich tidong' ka ok idwa dhi riwri e ng'anyo idong' adong'a dala. Chal ne gidhi moke kendo dhi bedo maliet ahinya e apeyni ma pacho ka yaneno kata moko kuom nyadande momaki pod wacho ni kiny wakwayo ni wuoth kodwa maber pod en gi chir mar dhi mbele manyiso ni oganda Jo-Kenya pod nitiere kod dwaro mar dhi mbele gi ng'anyo makama. Kata kamano wasewinjo ka sirikal ogolo chik ni ing'i malong'o kapok idhi ng'anyo kapo nitie chik midhi ketho. Kapo chako nyiswa ni to en ang'o kotenda gi chik ma pacho kama nyaka jang'anyo rangi kapok odhi e apaya ni ng'anyo. Ineno wachako ni katiba mantiere ni chike piny mantie sani omiyo Ja-Kenya mora mora mondo odhi ng'anyo. Kineno article 38 mar katiba omiyo Ja-Kenya the right to picket, to protest and to present petitions. Koro mane mwachako go ni Ja-Kenya mora mora nigi ratiche mar dhi ng'anyo. To katiba wach mana ni idhi ng'anyo mamuol kok iting'o silaha mora mora mar ketho gi ng'ato. Koro mano is the starting point ni right mar Ja-Kenya mar dhi ng'anyo nitie katiba ma ng'ato ok nyagole ka siemo Ja-Kenya ni onge ng'anyo madhi timre kiny. Emomiyo kata kiwinjo ka waziri Kindiki kaloso to loso mana e wach katiba ni ubi kiny lakini kik uketh gir ng'ato saa 12:30 be ginusu wuok nikech ging'e ni mano gima ok ginyatimo kwero jopiny kik bi ng'anyo nikech katiba to yine jopiny. To dipo ni nitiere lesen kata oboke moro manyaka ikaw kapok ing'anyo nikech aneno kama kuom jogo ma bende ng'iyo wechego magari sana okwach kich wacho ni nitiere jok ma odhi ng'anyo kobila okia ni gidhi ng'anyo. Nyalo bedo ni nitiere andika manyaka chwal ne obila kaka oganda ng'anyo. Ndalo machon na kapok idhi ng'anyo nyaka indik barua kikwayo go permission mondo idhi ng'anyo. To katiba manyien to nogolo mago te mangiso ni the requirement kende ma japiny ne gibe ni miyo police notification ng'amunjo bende timo japiny mingiso mana police ni kiny wadhi ng'anyo chakre sama kama nyaka sama kama to wadhi ng'anyo kama to magi apaye mwadhi wuothe. Notification mondo gi provide ang security magin tijgi en mondo migirito gi provide nikech tich mar police and providing security. To siemo gik nade kama koro ng'amunjo bende mi security makoro negi waseno kayo ji ariyo osewito ngimagi to ndekod ng'anyo makamage ka gima mawache e wi obila ma pacho kae. Ineno kana ng'anyo nochakre mokadho cha nobedo abeda maber. Koro kobedo Thursday mokalo mana Jo-Kenya nobiro mang'eny. Kijana manonegno noneg mana godhiambo. Kineno gima notimre nikech ji nobiro abira mong'anyo maber, polise nago mana ji gi tear gas to naonge ng'at manonegi. Koro godhiambo ni ema koro nege polisi ni ema koro nege Ja-Kenya ni. Gima timre ni polis monego Ja-Kenya ni en polis ma katiba ni pok odonji wiye. En koro nego kijana mana ng'anya peacefully nade. Bedi wi di kuode ni nego ng'at monge kata okotiyo kata silaha mora mora to na timo mana demonstration. Mano ng'amone gibino kaw ne atua kendo ang'e ni nyaka kaw ne atua e gima biro ni. Nikech gima nyaka timre king'iyo 2007 kana nitie post election violence to ka 2007 no napod onge gi katiba ma 2010. Te mana Hussein mana jatel polise nokaw motere do maduong' mar The Hague nikech ene manogolo orders ni polise ni mondo neg joma timo demonstration. Political rights mana ng'anye ndara nango ni kura nokaw. To koro mae mar ni koro taxation obiro malo ni ji dhi e street timo demonstration to police golo bure to nego ng'ato. Mano police mapok makia chike mapok osomo katiba monego beno kaw ne atua.
To dibed ni obila ma pacho kata polise go onge kod tiegruok malong'o e kaka winjo bed ne gi rakore gi oganda. Kech thoth ni waneno ka en lweny musiko. Onge chieng' mane chiwne gi arita kaka iwacho ni obila winjo bed ni chiwo arita ne jogo mang'anyo. Waneno kata kawuono ineno ka ne gitwe nyaka wenge gi kagima girakore gi Al-Shabaab. Ni nyalo wuoro ni en lweny moro malich gi pinje maoko. Kata kamano yudo ka mane mana jomoko adek ma kendo natero mag oganda. Kende mane giwuok e mager ahinya. Nyalo ni ok ging'eyo kama winjo bed ni giike kaka obila kotenre kod rakruok gi jogo mang'anyo pacho ka. Maybe syllabus gi mar Kiganjo pok noloki. Nikech gitiyo gi syllabus mar Moi machon mane kineno ng'ato ka timo demonstration against the government to igoye kiboko tigori kode to katiba masani nyiso oyie ne japiny moro amoro wuog kendo dhi ong'any. Koro mano nyaka koro puonj polise gi nikech polis to ng'ama tiyo gi oda en ok otim gimoro ma onge oda. Koro nyaka ing'e ni gimara mara ma gitimo ma gimucho gi tear gas ma gigore gi jin gin mana gi oda. Samoro nyisgi ni onge ni jogo kik kal parliament road kabiro koni. Koro gitimo gimoro amora ni mondo kik gikadh nikech omigi ora nikech jogo kokadho kanyo to ute gimoro timre nu. Koro mano ema gima timre ne polis. Koro polis be nyaka ng'e ni nitie sani gima iluongo ni command responsibility. Inya paro ma nyathimno negi Kisumu 2017 mani iluongo ni Baby Pendo. Donge polise manantie Kisumu manogolo chike, commanders manantie Kisumu manogolo chike, nokaw negi atua nikech gimiluongo ni command responsibility. Ng'at matis magoyo ji gi tear gas ni en ng'eni onge gi power mora mora. En obedo commanded by seniors. Koro the doctrine of command responsibility matimre bro kaw commanders make police ma control those units kagigoji. Wach kendo maneno ka chando oganda ni kata obedo ni nosemak mo kuom jong'anyo mokawgi odhio dinegi hetesendo obila onge mosechwal doho. Ma nyisa ang'o? Nyiso ni onge ketho mora mora koso dipo ni obila ng'uono negi koso ere gima mawacho? To en makosa mako joma ng'anyo nikech katibo yieni. Ok en a criminal offense dhi timo demonstration. Gima miyo be imakogi be dhiere wanono. Ang'o mimakogi in the first place? Tang'o mako makgi tigologi within 1 hour 2 hours ni ogolgi obedo release. Nyiso ni from the first place na onge there was no criminal offense ma jogi no otimo. Jogi ni makamaka mondo koro obila temo chacho go ratich ji e street kanyo, but gima timre ni okonek be ni makogi at all. Emo miyo kaka wan okil wasewuok mowacho ni kiny wadhi bede police station mora mora ma kwa eno ng'at pomaki as a result of demonstration to wagologi a free bond. Matimo rigni 60 gi wiye nyaka Kenya na yude loch mare owuon. Manyiso ang'o e demokrasia ma pacho ka nikech wacho ni wan gi demokrasia makare maduondo oganda nyaka winji to kata kamano nitie gima pod timore ranyisi ikawi ti lal kodi. Jokiano lal kodi odhi kodi kanye. Manyisa ang'o e wi jotelo ma pacho ka e osiem? Nyiso ni serikal matiyo sani ni en serikal moko respect the rights and fundamental freedoms make jo Kenya. Ere kaka ng'ato imakamaka kaka nwanene e picha. Ni ng'ato imakamaka to ilal kode. Sani ero dhi 24 hours ma pok owinji ni ng'atni otere kanye. To ng'ama joma mako ji gin mana polise nikech gin mana gimako joma nosegony ka, joma nosegol ka. Timakogi moko otergi kata e doho. Nyiso ni serikal matiyo sani, serikal maruto ni ok respect the constitution, ok gi respect the human rights make jopiny, fundamental rights and freedoms, ok gi respect. Koro mani gima timre e serikal masani. They don't respect rights make jopiny. Emo miyo sani mako ji, ilal gi ji, jomoki mako nikech ong'anyo to onge criminal offense magitimo mora mora. Aneno bende ka jatend migawo mar arita Kithure Kindiki ogolo report kendo owacho ni nitiere kuonde ma ok owinjo bed nugike. Nyiso ni to chiko yiene ji ng'anyo kanye. To kanye ma chiko ko yiene ji chope. Nikech aneno ka gichore but apise moko mag sirikal to nitie arita mager mi igeng'o negi. Ere kuma chiko yiene jo ng'anyo mondo miyo gige samoro longo ni Gen Z gisaikore kendo gidwa ni kiny gimondi e ng'anyo kata kamano moko kuom gidwa ng'iyo ni to gidhi nyaka kanye, chiko yiene gidhi nyaka kanye, to ka gidhi kanyo to giwacho kendgi giwuon ni onge gima giting'o ma ginyalo ketho gimoro. Duondgi ema gintiere go omiyo ok gin gimi kisungu teso ni threat
ok ginyal ketho gimoro amora gik kanye osiemo kaluwore gi chike we somne katiba gima katiba ni nyisi ka sani ng'ato ka ng'ato nigi ratiro e yo mokwe kendo maonge gige lweny mar chokore ng'anyo kendo chiwo kwayo ne jotend serikal. Ok onyisowa ni ng'anyo ni wachopo kanye. Gima katiba ng'isi ni bed mokwe to kiting' gir lweny. Koro yienegi donjo od bura. Gima timre ni yani man is part kata koro petition mitero ne jo serikal gi donge jogo yudre man e parliament. Donc wacha nango kendo chiwo kwayo ne jotend serikal. Ang chiwo kwayo tend serikal e chiro. Donge nyaka ngange dhi offices ma jo serikal go nitie. Koro gima katiba wacho ni peacefully kwe to ok bedo armed. Koro ka ji odhi kanyo to that peaceful to bedo armed. Don't we have seen demonstrations moko mobeda loud bagi walk. Ang'o miyo makoro finance bill makoro idhi med ushuru mang'eny ni makoro kidwa winjo. Dipo ni giluoro ganda jo Kenya. Serikal dipo ni oluoro jogo mabende emotelo ne. Koso ma nyisa ang'o nikech king'iyo kit tear gas mabare sechego inyalo paro ni jolweny moko chopo ema gikedo godo. Serikal Lydia, serikal mora mora diher ne jopiny ma gi lead gi jopiny monindo gi bopiny e boyigi. Ok ging'ur. Mano serikal ma diher mano serikal mora mora ma diher. Lakini sani giratiro mantie gi kaka sani wasedongo e Kenya ka. Ok jo Kenya nyalo neno gima timre marach to giling' nikech dibro goge gi bunde gi polis. Gibro wuok oko. Waneno ka koro nthindo gi wuok oko ka gipingo gimoro amora mantiere finance bill. Ka kiwacho adier, jo serikal oseluoro jopiny. Emomiyo gigolo bunde to gigolo tear gas to gigoyo ji. Dabe nok giluoro. To wacho ni uguru oko. Wan wadhi miu police to escort you. Kura the parliament. Ura biro sadi. Why escort you there? Present your petition to the speaker or to the leader of majority. To kura the kanye. To present kamane. Goji dongiluoro jopiny. Nikech gini nyalo escalate magol gi e telo. Emomiyo giluoro, emomiyo giketo the police power. Ka police power onge donge kata nwan gi ndalo moko nwan gi swearing in mana onge police. Dongi no dhi ma jodok dala. Ang'o mano timre kendo? Awinjo kiwacho gimoro kanyo ni giluor ni gini nyadhi magol gi e telo. Ere kaka manyalo timore? Leader kiwacho adier to jo Kenya hinyre gi ushuru ma sani nitie gi finance bill act ma 2023. Serikal okelo finance bill ma 2024 ma propose kendo ushuru mang'eny ne japiny. To sani to gihinyre. Nyithindo mowuok oko gi kineno gi jogi notieko school gin gipok giyudo tich. Gin gionge gi hope mora mora. To gineno ka serikal gi jotij serikal ketho pesa. Manyiso ni kaka giwuok oko to pingo finance bill ni. To same giwinjo ni reject finance bill to giwacho ni who must go? Giwacho ni Ruto must go. Koro be giluoro ni ka giwacho ni Ruto must go. Onyalo escalate ma koro gigol Ruto no. Nikech kochopo ni koro giwacho ni gi occupy state house. In kumi bete odino kiwinjo ka ji ntiere oko. Ji da biro goli ot. Do nyaka bet ng'ama luor. Nyaka iti gimoro amora ma igeng' jogo kik chop kanyo. Mane mamiyo aneno ka sirikal tiyo gi excessive force mar goyo nyithindo ma ok oting'o kata kite. An aneno ng'anyo for the first time ma iwe mtoki town tibiro yude kaka intiere no. Be onge ng'ama oketho. Onge ng'ama oketho. Onge kata ng'ama bagi kidi. Mane gima koro is worrying the government ni to jogi wakure. Tang'o matimbre nikech jogi ng'anyo to giketh gimoro amora. Gibiro wuok ma gichop state house. Nyora gisel yiene mago nyithindgi. Na giseyede mago nyithindgi nikech ntiro to timre nade. Gisesomo tich to onge. Koro gin e ute. Kora hangi wuogo oko mondo gi fight for their country. Aneno penjo moro kae ni to kama paro mar chik nyogike. Ng'anyo mitime pacho kae. Bende ginyalo nyago lemo e yo mora mora. Chiuno aler. Saino aseno kane jod burane mano odagi paro mano riwore gi joganda jo Kenya. Kwan gi ne ok tin ahinya. Ne giyewo 100. To kata kamano jogo mabende kor ka piny owacho nohewo gi kwan omiyo
nokalo stage moro. Nyiswa ni to kumugike sane. Bentie gimoro amora mugana gi jokanya nyatiyo mar miyo kik okadi kendo kik kete chik. Koro gima notimre Thursday mokadho, they nagi vote for the finance bill. Koro gima timre chakre kiny ni nyaka gi vote clauses by clauses. Finance bill no en sheria ma amend sherias mang'eny mar ushuru. Anya miya example, kapo ni stamp duty, nitie stamp duty act. To koro gi propose a bill kanyo ni stamp duty act no owuog 16% to the kara 22%. Koro clauses by clauses e makiny waesheme watime e jumbe. Koro ka oting'o nyaka mar kar mkati ma iwacho. Kanyo tigo gik moko te. Clauses by clauses ere joma oyie, joma dagi to dhi mbele. Clause moro ni joma oyie, joma dagi to gochopo Thursday to dhi ne president mondo kete koke. Koro kamana ka sheria no dhi mbele. Mano nyiso ni kata oganda ng'any marom nade samo lokruok ok nya bede. Anta paro ni jo Kenya osewuoyo ma wajumbe osewinjo gima jo Kenya dwaro. Jomoko jomonyuol gi tok teko kata joma omi gimoro ema bro pod dhi mbele gi yes. To an gima nyang'isi ni the backstop with the president. Nikech finance bill mantiere parliament wuok ga from the executive. Gin ma is a finance bill and a revenue is a way of raising revenue through an act of parliament. Koro ngama raise revenue is the executive headed by the president. Koro the back stops with him. Makata ka jogo yie yes to Thursday terire. Poro nyatama. Kotamore to parono. Kotamore to luar gi kanyo to serikal pod tiyo gi finance act ma 2023. Ma bende pod oganda yuago. Ma pod oganda yuakni. Koro pod wan mana kanyo ng'anyo pod dange ni bro na dhi mbele. Jo Kenya oseng'eyo koro ratichgi ni wanyalo wuok wadhi ng'anyo mwaduog dala pod kinywa wuok to kawuono wigni en wik mar ariyo. Kodonje wik mar adek to koro onge gima serikal bro timo. Nikech ang'eni koro serikal ng'iyo ni to koro jogi nyithindo gi bro ol. Kawuono gi Thursday ka pod nyithindo gi ol. Jo Kenya pok ol. To negi wacho ni gitindo nigi bol. Giwacho ni gin gi teko nikech bunga gima gitimo. Gin mana ot nikech onge tich ma ondik ne ji. Gibuno mondo biro to gibro timo gimoro. Nyaka serikal ng'e ni jo Kenya timre nadi igyo wang' gi gik ma giketo ne jo Kenya. To gima timre Lydia be kata kineno weche gi kata kisebedo kisomo. At the end of the day kata giwacho ni reject finance bill. Pod gikogo koko ni Ruto must go. Manginyiso ni ging'eyo ni the back stops with who. To ging'eyo kaka corruption timre, ging'eyo kaka ng'atni riambo to wuondo ji ni abro tenga kama, abro timo kama. Ging'eyo sani ni school fees mar university ok ginyaka rachulo, ochopo kure. Koro jogi owuok oko kendo gibro bet pile. Mana kaka iwacho no giwero reject kik amend. Nyiso ni tamri chutho to ok ni itemo loso kuonde moko kata iwe kaka NTA. Nyiswa ni to kaluwore gi chike ponono ni be rejected kata ogole chuth. Ang'o matimore next? Ang'o ujebe ni wabedo gino ne timore? Iloso paro machielo mar chik mar omenda tilose nang'o tilose kuom thuolo marom nade okil. Koro ka obedo rejected kata kodhi ne rais to otamre keto koke. Nyiso ni onge gi finance bill 2024. Manyiso ni matiyo ema bro dhi mbele. Ema bro dhi mbele. Koro nyaka serikal kendo olos moro manyien mondo gikendo the same process gikete serikal bunge. Jo Kenya no bro mnasome to bro ng'eyo ka gimokele manyien en nyamin manwago pincha. Onyabedo watne to pod ibuna go e piny. But koro serikal to nyaka pod dhi mbele gi choko osuru gi the current act manobedo pass in 2023. To iparo ka 2023 be jo Kenya be nogo koko ma jogo koko malich to nobedo pass. Kora paro ni serikal ng'eng'e jo Kenya go koko. Lakini gineno ang'ni onge leader mawuok oko. Kijende gi owuok te. Ero na rais odhiromo gi vijendego. Nang'o rom gi ng'a? Pok giromo. To odhiromo gi ng'a? To vijende gi onge gi their leader. Giwuok gi teka man.
Begi ana winjo ka giwacho ni ng'amo dhi romo gi president man is not their leader. Gin leaderless. That Diponi mai tribeless. momiyo ni mako Boniface Mwangi gi Khalid. Mimi mako. Gitemo paro ng'ama nya bedo jatendgi. Gima neno serikal obuok gi wach ni gikia ni organization mar nyithindo gi owuok nade. So apane gi patch gi giparo nitiere ng'ama organize gi. Koro mimiyo gi mako joma bet ka dhogi ng'eny kaloso mang'eny. Joma bet dito margi. Nito ng'iswa nikech imakogi tigologi. Mangiso ni gitemo dwaro information nito idadhogi to gino wuok kure to ng'ama lidu to ok gibro yudo nikech gini owuok ka ni jite ok dwar gini. Ero ni wacho ni en Gen Z. Saido isewinjo ni kata parents gi be kiny dhi e street. Ne giwacho ni ok gidhi we nyithindgi kende. Ok gidhi we nyithindgi kende. Na winjo kata ka jomoko wacho ni ero sechak ne gi nyithindgi. Parents be bro work to protect the kids on the street. Kanisa bo wuok mang'eny. Kanisa bo wuok. Koro jomage ma support bill ni gin mana the 204 MPs. Kende mi winjo ka dhogi nitie. Jo Kenya mora sectors, all sectors ok dwar bill ni. Madhi keto serikal kama chal nade awinjo kiwacho ni pono ni paro mar chik mar omenda ni ogolo oko chuth indiko manyien. To ndiko manyien nyiso ni kata budget manosom cha nyaka dhi range kendo nikech nokuot matin. To nyiso ni kata osuru mimede moko kuom mwandu mimede. Imedo mondo mi otem konyo nyalo dwaro mar budget manosesom cha. Dichuno jogi doke gimito otesi ni drawing board gidhi duogo nyaka gilos wach budget koso nyalo bedo nango pono no ne owite oko. Leader gima nyaka ing'e ni the biggest problem ma serikal ni nitiere go kata ma jo Kenya nitiere go en gimiluongo ni gowi. Serikal mar Kenya kokawo siling 100 kuomi, out of that 100, 70 dhi oko chulo gowi. Kata ke odi kiyudo siling 10,000 to 7,000 dhi ga oko ni dhi chulo gowi, dong 3,000 to pok ichulo jotich mane ot, pok itero nyathi skul, pok itimo gimoro kata pok ichiemo. Mano nyiso ni pod in gi hole moro ka. To kaka mondo iket hole ni mondo pong' idok ne mana jopiny. E gima timre serikal odhi e loan. Nitie debt maduong'. To loan ne be king'iyo gima konywago be onge nikech katimo kidhi oko manyo loan. Loan is only for development. It can never be for recurrent. Development ni ani adhi America to thuro moyoma masala. Adhi kunyo pi. Kora adhi kwayo pesa America kawacho ni adhi kunyo pi Uyoma. Adhi kunyo pi Asembo. At the end of that financial year, onego bedwa neno pigno kanye kokunye. Onego bedni entie. To gigo ok timrega. Koro ng'ato bende siemo kae ni ka ging'iyo higa magisebedo ofis. Onge giminya siemo ni ma to gisetimo. Ano kachiel kuom janeno wacho kama. Onge gima gisetimo. Koro emomiyo neno ka wach gowini omakogi. Koro nyaka giduog ne jopiny. Giwacho ni koro fuel levy mano aketo 8% cha. Koro di 16%. To 8% ni be jo Kenya ok na nyala afford. To be ka gineno ka rais wuotho, to rais orwako mana saa mar 1,30,000. To giwanda ni to ang'o madhi mbele kae. Sani koro school fees ong'aw malo. Sani be onge ng'ama dhi afford shift magiwachogi mar NHIF modonje shift ni. Nikech be giene remittances meke obedo malo. Koro to the salary ma jo Kenya to donga kaka intiere che. En ok osud malo. In fact, naneno kawuono Kenya Gazette ma obedo published kawuono. As of today, kawuono 135 companies bedo dissolved. 135 companies. Nyiso ni onge tich madhi mbele. Msara prodong kamacha to ngima to dhi malo. Kore mane gima dhi mbele. Kila no kasa wadhi matek to ntiere wach mana adwa ni ler ne oganda jo Kenya. Ntiere mogo mowachore ni ei paro mar chik nitie jok mo ong'eyo kata osebedo gi yie ni yie kae mantie wach mar lo mar ne lope mapacho ka koro ok bibede nyingi kaka osiemo gi jodalau en mar sirikal in kore kwaya mondo ipidhe bendi moro goganda dala kocha. Lernwa mae diponi entiere finance bill koso ento entiere chike mag machielo mopogore gi finance bill kata chik mar omenda. Gima nyalo lero ne jo Kenya ni
kosom ga budget kaka ibinyago budget odi ni mwaka ni adagero oda tadanyiewo mtoka. To kisego budget kamano, nyaka koro ipenjri ni gero odi gi nyiewo mtoka ni pesa matimo gigo dhi wuok kure. Emomiyo koro nitiere finance bill. Finance bill ni ma koro dhi miyo serikal pesa matimo gik mana gikete e budget ni gida timo cha. Koro is a revenue raising bill. Gimi penye mar lono en amendment mar the Land Act. Ma serikal dhi keto ni the Land Act cha. Kaka nitiere two types of parcels of land. Nitiere leasehold gi freehold. Leasehold ema nitiere ga town gi michule rates. En ibet kode for 99 years. Tichule rates ne government. To freehold en mantie reserve ma koro tie nyingi ma ka osekete nyingi to mano mari gi jodala chuth nitie nyingi kabisa. Koro freehold ni ema koro serikal dwa keto nango ni gidhi lokre leasehold bende ma ibro ga chulo rates. Koro jodala ka be bro ga chulo rates ne serikal. Koro man is amendment ma is contained not in finance bill but in Land Act. To en bedo yiene oganda go mbaka koso en to serikal ema ndike. Donge nyaka odhi e bunge. To gimoro amora madhi e bunge jok penya dhie nikech nyaka tim public participation. En odhi karango? Pok ang'eyo odhi karango, lakini it's one of the things mowuok ma bedo considered by parliament. To king'iyo makini, mano is a way mar serikal dwaro go omenda kuom jopiny. Mondo bed ni uchulo. Koro yes, biga ka iga uchulo pesa e lopu mandala no chulo ne serikal. To to niseng'iewo en mari. No, to niseng'iewo en freehold en mari. Dipo ni serikal dia sasa ahinya Hosiem. An kaka neno, onge gima serikal dhi timo. Serikal maruto ni en serikal madhi chulo mana gowi. Onge gimoro maduong' ma gidhi timo. Sani man 2 years. Isekwano na gimoro ma serikal no osetimo gi pesa moro ma gisebedo ka gi collect. Kok en chulo msara. Giloso State House. Renovation. Onge gima gisetimo. Gimoro mane giwacho ni affordable housing mana gi ng'adogo mana ji nogorego last finance bill cha. Be tindi winje. To pesa ting'ado. Pesa ting'ado. Be iwinje kata wach Hustler Fund. Mago gik mano osekadho te. Koro onge gima serikal dhi timo. Serikal dhi mana chulo gowi. To gichulo be kata sani be jotij serikal yudoga msara modeko. En gima ok dhi timre. Koro emomiyo gitemo mondo ni wayude pesa moro watimego gimoro kapok wachopo e higa mabiro mar election. Nikech to campaign to bro chakre properly kata higa mabiro. To bro yudogi ka onge gima gisetimo. Koro gitemo mondo gidwaro usuru kuom Kenya an extra billions mondo gigere ndara moro giwacho ni dong na gero ndara ni. Gitime gimoro ma ginyawacho to pod ok bitimre nikech jo Kenya to setamre ni sani ofukgi osedong nono owe kendo gima gigole fuki. No, kane gigolo seyo ka giwacho ni kane gidonje e telo giyudo ka adita ni nono kendo ne onge gimoro e iye. Dipo ni telo mokalo ema noketo gopi mang'eny ma koro turo serikal masani. Kiwacho adier ni kidwa development nyaka iyude gowi moro mditime go development. To kidwa kod penjo no en ang'o ma nyaka gitim mondo mi gikete ngima obed ni japiny pod nyalo winji maber kata obedo ni ichulo gope. An kuma bete en paro na mana sewacho chon ni gima na Ruto timo kodonje serikal otimo gimiluongo ni public debt audit. Irango buge mek serikal mano Uhuru nakawogo loans to wang'iyo ni loans mano kawogi be notiyo gi kaka ne idwarogi. Nyoro kane somo gazet ni winjo ni Ministry of Health nokawo loan mar 64.5 billion. To kipenjo gi kana gidhi parliament to giwacho ni loan no onge in their ministry. To e treasury to nitie record ni Ministry of Finance, Ministry of Health no yudo loan to that tune of 65 billion. Koro with this, without a debt audit, book moro nitie mar Kenya kama iluongo ni public debt book. Ming'iyo ni jomage mamiwaga gowi. Ibro wiro ni kanye mantiere corruption number 1. Nikech pesa biro ka tindiko ni pesa ni development itimo gang'o to onge development matimre kanye. Pesa gi dhie e kuonde mopogore.
Koro without that debt audit, owe kaka Ruto bro wuok e bugo mantiere ni. En obro mna chulo gowigi. Tebo mayo ni gowi mochulogi. En pesi ni manodonjo Kenya ka to kotigo e yore mana giwuok go ne gidhi dwaro gowini. Weka moko kuom penja eno ka Juma Orundu mano jadolo wacho kacha ni to ponono jong'anyo kintiere oko mar ng'anyo to bila orakore kodgi katiyo gi teko mang'eny kata onego moko kuomgi okang' mane winjo bende gikawo. Majo piny nek bende kawo. Ng'ata otigi koro ng'ato tho. Onego ng'ato kata otiyo gi teko mang'eny mohinyo ng'ato. Japiny kata ng'ama ng'anyo cha winjo gitim nang'o kaluwore gi chik. Gima adwongo wacho kendo. Kata mana political demonstrations manatimre in 2017. Court nodhi ma omako commanders make police go obila go. Nikech the principle of command responsibility. Jogi ntie gi commanders margi to orders wuok malo. Koro kumno nege nyathini Ken Moi Avenue nitiere ng'at mantiere gi command ma Moi Avenue. Koro ng'atno emi donjone emi make tidonjone to Ken police mone namba ne ni my police number kama monego ng'atni kata sheria no se change ni onge gimoro ni liability is against you as an individual. To paro ni nitie police mose maki onego jang'anyo oseno ganda oseweto ngima kata ndalo mag ng'anyo mag Azimio. Bentia police mose kamo kaone atua dier. Mana mang'eyo gin mana mek baby pendo. Gine magise kawo pli to gine court. To maduong' mogik ne jatendgi. Pod gine court, pod yalogi. To gine miechgi. Gidhi e court to gidhi. No se golgi tich. No se golgi tich ema ni gine bond ginoko. To maduong' mogik ni post election violence police commissioner Ma Hussein to no maki gi ICC. Mano ng'iso nang'o ni in weche offense, criminal offense onge gimoro luongo ni statute ni koro ni ga osekadho koro konego beni maki. Ta inyama ne pinje ma oko nikech pacho kata okwathor neno gi ahinya. Yes, but kar mar baby pendo cha to nodhi e court masani gine do to nosegol gi tich. Kendo court nowacho ni commanders mantiere Kondele to mantiere kama mo list nyingigi am I responsible mar death mar baby pendo. To siamo gine court ndalo gite baby pendo notho chon ahinya. Gimotimre ngato penjo kane to tie kata will mar justice ni orengo mos manade. Gimotimre kar baby pendo nikech ka notho kanonege e gino to ng'ino enok no wuogo oko ne odhi ng'anyo. To nagintie gimiro ni inquest koro idwaro ng'amonego ng'amothoni. Koro nokawo time e court ma Kisumu. Mokawo a lot of time. By the time magistrate ma Kisumu nogolo ni jogi ma koro responsible nokawo almost 4 years. Nikech there are witnesses mang'eny manyaka kel. To case bedhi mos kawuono ibire court ka gimano kotimre imimna tarehe kendo moro mana mar higa manyien nikech cases to be ng'eny. Koro mari cannot be prioritized moingo joma nodhi mbele mokwongo. Kawatieko Mayende Stephen odwane duoke openjo ni to penjna okil ni to ng'ama golo chik mondo minegi jong'anyo kae to en ang'o momiyo jo Kenya modak Amerika to no ng'anyo mana mamuol kata tiya gas ne ok obagi na ginene mbui kaka na ging'anyo. Wacho ni ere kama pogruok bire ma keto piny Kenya kama chal nade kawatieko. Pogruok bire kero kiwacho ni jo Amerika to no ng'anyo to ng'e kata tiya gas to jo Kenya kae kiwuok oko to en mana kiboko. Pogo biro ni to government mantiere kanyono en government ang'o miyo ok ginyal allow jogi to express themselves on the street. Ang'o ma giluoro? Nikech Amerika kucha to onge gima giluoro. Kata ka poni gin jo Amerika ma gidhi ge street. Be si unjondo goge ga e street. Matter is a mature democracy. Wan pod wan gi serikal mothirno mok nyal ng'eyo katiba. Ni katiba omiyo ja Kenya ratiro mar timo gima gitimo. Gima police nek bele timo a demonstration is to protect life and property. Maintain law and order. Mano kende. Ki ineno ka nyathi moro dwaro dhi vunjo od ng'ato tigeng'e. Nyathi moro dwaro nego go ng'ato gi pala tigeng'e. Life and property. Kuyudo ka polisi makoro lokre gin makoro gin nego jogi. Koro mane difference kinyaneno kanyo. Erokamano kuom uso thuolo kendo go kod mbaka ya opachwa inyako tenre kod chike nikech sa yiena ng'ade kanyo nyakono mga juang kata kamano wach mogik en ni kiny oganda dhi e ng'anyo
samoro nyalo bedo ni ngira tichi to ng'ama chielo ok ne ratichi no kama ntiere. Omiyo kata king'anyo ti temi bed motang' iseneno kit obila mapacho ka samoro gideo wang'o oganda jo Kenya. Wasetwa kanyo gi okil kendo jalonyo mag chike Nelson Osiemo. Oromo kendo saa 3 chenro mar Oimore ema era mogitiwe. Nyinga Lydia Okeyo.